weche mag pinyno. Uhuru ma en jathek maduong' mar riwruok pinje Afrika ma Ugwe EAC bende okone jokanyo mondo mi one ni osiro okang' mar kelo kwe gi winjruok e pinyno mar DRC. Eric Owenga nigi ler. Of the facilitator. Bang' tayo romo gi jokanyo ma opogore opogore e wi lweny madhi nyime Congo, jatend piny machon Uhuru Kenyatta noriedo moko kuom dwaro ma piny owacho mar Congo kotelne gi jatend piny Felix Tshisekedi orwako mar kelo kwe. Uhuru ma en jathek maduong' lero ni lweny ma pinyno koro dwaro mondo osir lwedo gi jokanyo duto. Paro ma bende osir mokalo gi tend pinyno. Rais amesema ya kwamba tutaunda kamati pamoja na viongozi wa kijamii ambao wako hapa, na mimi nikamwambia hata mimi nataka kuwa ndani ya hiyo kamati, na ndio tuchunguze majina haya yote na wale wote ambao hawana hatia wawachiliwe mara moja. Happy that today we can see that we made a lot of progress because we started somewhere, Nairobi 1 in April, then we had Nairobi 2 where we engaged with armed groups and leaders of the civil society. Romono bende nochiwo thuolo mar goyo kogno ogirimiti e yo ma ibiro kelgo kwe manimba. Ka kwayo mar chiwo gige lweny mager ne omul ahinya kaka okang' mar tieko dhawo. Tuheshimu na tutunze wakina mama wetu, kwa sababu yale nimesikia ambao vijana wametenda ni mambo ya aibu, ni mambo ya kisheitani. Ni jukumu letu, ni jukumu letu kama viongozi, haswa nyinyi viongozi wa mashinani, muambie. Chich moro nitie ni jodak mawuok e pinje ma oko mar DRC ema osebedo ka jimbo lweny ahinya to kaluwore kod mwandu mag lowo ma otimo newa e pinyno. Gino ma Uhuru koro wacho ni ochopo sama koro onego gidog thuchegi. Kwa sababu kuna vikundi pia ambavyo vimetoka nchi zingine, na part ya process hiyo ya Luanda ni kuhakikisha kwamba hiyo vio vikundi viweze kurudi makwao, viweze kuwa na peace process kama hii ambayo tuko naye hapa ya Wakongo katika nchi zao, na ndio tuwe na amani katika Kongo, lakini Kongo isiwe pahali ya nchi zingine kuja kupigania. Na amani ya kudumu ni kusema tuko na amani katika Kongo, tuko na amani Uganda, tuko na amani Rwanda, tuko na amani Burundi, Kenya na kwingine kote. Moko kuom dwaro mag jolweny tama mane jatend piny Felix Tshisekedi ochiwe duoko gin kaka gonyo thuolo oganda mane ondhi gi jolweny mag piny owacho, miyogi duol weche lee gi mwandu mag alwora, yudo ber e mwandu mag lowo kaka mula, nywando pach jolweny tama e weche motegno e kinde mamoko kaka weyo akwede mag dhoudi. Tulo madhi nyime e pinyno oseweyo oganda buora kowito ngimagi ka mamoko bende odar kendo oweyo miechgi. Bang' kawo thuolo maromo juma achiel kotayo chenro mar kelo kwe e piny DRC Congo, jatend piny machon Uhuru Kenyatta koro wacho ni wenge duto biro ng'iyo piny Congo ahinya to alwora mar Goma gi Bunia kuma twak mar thek biro dhi e nyime dwe mar achiel. Eric Owenga, Ramogi TV, Nairobi.